Wapi Selenya Tuwini. Ine mairi nyapijo moko kikikefe niyo bebe. Joey wanya kanda. Mane. Ingeni ni donyo kadi powerful ni moro. Abete kona kasa sa anyita. Apenji Joey ni otiyo gango lakini gimafonyo kodi baba ine ngama mor sechete. Exactly. Karibu sana. I must see the look is looking. Yes. With a weekend mood. If you look it. If you look at it, you say it's looking. Yes. Okay. Machik na hinya Joey. Erokamano. Omora hinya bedo kodi cheno odi chema kawuono. Koro adwa ni ulri ne jopiny. Ipakri maratari nyiso ni luongi ni ngawa ya gwenge mage. Odo winjo mana history matin. Yes. Mar Joey wuod Nyatanga. Erokamano ahinya Lynn. Gi DJ. DJ Kolo mwenyewe.